Nyiero to ng'iyo kocha ok odwa ng'iyi mondo ifweny ne nyiero. Swaleh, ang'o ma pogruok mane ma in go gima Kinda Ojuka wacho? Ing'eyo bati oganda mang'eny oluoro wach adier. Tadhi gi wach moro nawinjo ka Nyang' Nyong'o wacho. In kendi emi nyalo wacho adieri no? Oganda matin. Okay. Dhano mathoth ok oyie wacho adieri. E sa machalo ka sa chalo ni. Nyong'o no wacho ni kao ng'ama thuon mondo make a decision mathuon. Tiende ni nyaka ibed ng'ama ongirore mondo mi wach adieri sama idwaro adieri no. Okeda gini wuondore. An wuon go na support sirikal ni. Chakre ne chake nyaka sani. Oganda mamoko ne nitie mane support. To kinya bedo ng'ama kata ka wuon mare wuotho duke dala. To irisi ki pama lweti. Ni baba wuotho maber. Baba timo maber. Gik matimore Kenya ka kawuono adwa nyisi bati ni gin gik moyugno zaidi. Achiel kuom gik matimore go en ni Kinda Ojuka dang' wachi gi dhoge ni kipingo sirikal kata kitigi skar machiegni tima i mwandu ni. Mano wane piny mane? Wane rabolo. Omiyo ndhogruok nitie. To ndhogruok no ok odhi ga maber go oganda. Kinde ma piny chalo ka chalo ni. Jaluo mokwenda wuoye no. Jaluo sani chalo gweno miolo ne oduma midwaryang ne wendo. Jaluo no kogone William Ruto kura. Sanja more manogone. Mount Kenya nogone Ruto kura te nyaka ng'at mogik. En adieri mane Kinda Ojuka gini nigo? Sani kaka joma pod nie sirikal no ni ok dirne gi oduma mondo chinji ng'utgi ka ng'ato osedhi koma chielo cha. Omiyo jaluo sani nyaka bed abeda ng'ama otang'. Tang' mari en ni nyaka ibed imi generation thuolo mondo mi opar pachgi. Jakom Raila Amolo Odinga ng'eni ok wachayo. Jakom Raila Amolo Odinga wagi piny ni mabor. But ng'eni ng'ato ka dongo bedo ng'ama duong' to chako paro bende kaka ng'ama tin. Omiyo sani wadwaro joma tindo mondo bed ni advise Raila Amolo Odinga. Piny ok osechopo kama nyal tere mbele gi jodongo kaka gidhini. Mokinda ni tapani pan sani luaro sechako yaro sechako tie wiye. Oyare. Koro paro ka ng'ama oti to pod otin. Gimane mi paro no kotimore maber Swaleh? But ing'eyo sirikal mana wantie ok en sirikal ma Kenya no yiego. Nen marwa an ne sirikal no na support. Nyaka ne nyola. Ang'o mi wacho ni sirikal jo Kenya no koyie kode in ja Kenya into ni yie kode mi support? Na support sirikal. Ang'o mi wacho ni yiko koyie kode? Ing'eni sama na donjo sirikal. Yes. To nang'eni sirikal biro tiyo ne jo Kenya. 2 years down the line onge gima sirikal timo ne Kenya. 2 years down the line nyathi ma jagni 20 kenge ka gweno bamne ni yore wiye ni yore lwete ni yore. Pok na neno kata mana ukoloni ndalo beberu kani nego nyithindo bilani. An nyathi jirani ok nyal negi ta neno. Kata bedo mana nyathi jawasika ok da pame lwedo. Kawuono hasla mani luongo nyinge ni Mama Mboga en onge. Hasla dong Raila Odinga gi jo ODM. Okiwinjo kanyo? Mane makela paro bati ni sirikal ok orieyo kama ber. Kata ji mosre. Kata ji timre nade. Kata ji dhiyo tanda manende. Sirikal pod ni ok ni kama ber. Ojuka. Ing'eni Swaleh ni osiepna to samoro